Ka olure kod lipot makamano nyakora Mogajonge County ma Homa Bay en ni sirkal koro jiwo oganda jokenya mondo mi koro kaw thuolo mandikore okumba mar thieth mar SHA. Ewi mano, jagoro mogiyore bad migawo mar weche mag arita Dr. Mondo kaachiel kod nyawadgi e migawo mar thieth Dr. Luga onyiso oganda jokenya ni kik gitamre thuolo mar yudo chenro mag thieth e nengo moyweyo ma nikech girem ndikore gi okumba mar thieth mar SHA. Magi nyogi wacho kiro bende nyogi yuoro nyasi mar hingo higni 100 nyaka ne chak osiptal mar Kindu Adventist Hospital mayudore Karachuonyo od bura ma Karachuonyo e kaunti ma Homa Bay. Kama bende Dr. Molo ne owacho ni okumba mar thieth mar SHA osekonyo familia mathoth ma onge nyalo yudo chenro mag thieth e nengo ma ginyalo chulo. Koke kaunti ma Homa Bay, jafwambo marwa Alia Beach giler mathoth e wachni. Jagoro mongirore migawo mar arita Dr. Molo ne okuni dweche 8 nyaka ne okumba manyien mar thieth mar SHA chak tich e pacho ka jokenya ma osendikore yudo konyruok e ute mag thieth mag gidhiye kane ojiwo joma pok ondikore mondo ondikre e okumba manyien mar thieth no, kama ne oyango ni kaunti ma Homa Bay en namba 13 e wach ndikruok e okumba mar SHA gi atamalo 44. When His Excellency the President was campaigning to be president, his priority were 5, amidst many other things that he felt he needed to do for this country. And one of those 5 was healthcare. And he said it is not possible in this day and age that healthcare is accessible only to those who are salaried or those who have the capacity to pay, because you never decide when to get sick. And that is how he came up with the idea of the rollout of universal healthcare. But 8 months down the line, the noise is gone. Our expectation is we need to hear more noise, but now positive noise, that this massive and this priority program is working. I look at the status of registration across the country. Homa Bay is ranked number 13. At 44%, we can do better. Kajagoro mongirore migawo mar thieth Dr. Luga ne ojiwo jopiny kaunti ma Homa Bay mapok ondikore e okumba mar thieth mar SHA mondo otim mano kane okoni sekta mar thieth en achiel kuom sektas ma sirkal keto e maino. Hapa Homa Bay karibu nusu wameingia, asilimia 44 ama 44% of the population here in Homa Bay have already registered with the Social Health Authority. Mimi nataka kuuliza na pia nataka niwaombe muende muulize huko. Hii asilimia 56% hao wenye wajaingia wanangoja nini? Hii Social Health Authority iko na miguu 3 ama ile tunasema it has 3 funds. Pesa ya kwanza, Primary Healthcare Fund, ni pesa ya serikali. Serikali kupitia wabunge wetu wameweka 13 billion kwa Primary Healthcare Fund. Jaod bura ma Karachuonyo Adipo Kuome mane en wuon welo e kinde nyasi no to ne okwayo migawo mar thieth e pacho ka mondo koro choro hospital ma Kindu Adventist Hospital e rang'iny mar level 5 mondo med konyo jopiny. Yes, you hear me struggling to emphasize to you what we are doing. I know one time you addressed us in Bunge on SHA. I had a very good impression of you. Another very good impression of you in terms of helping us level 5. Nyasi no bende no yuore gi Human Rep e kaunti ma Homa Bay Dr. Joyce Osogo ma bende ne odok ne okumba mar thieth mar SHA mane okoni osebedo ka konyo jopiny. SHA is working. I've been on the ground for the last 3 days and that one I confirm. People are very happy. The only thing we need to speed up ile mkopo wa loan kidogo, so that those who scratch, those defaulters, they can get that money through the app, the software, they pay kidogo and then they are treated. Ne Radio Ramogi kowuok e kaunti ma Homa Bay, yan Ali Beach.